en sani udwa bete mang'awo nikech kosekete kamano to piyo piyo dende jiwore, to kose dende osejiwore to koro en oko kanyo, ting'eni owuok oko kanyo ka onge gimoro amora mataye. So ok en gima osegatimore maber, kendo watemo ni matin tin wadhi waparo gi mana ni koro onego wapuonj gi gik moko ma ginyalo timo mag lwedo, kata wawuotho men are reserved. Ogoli, onyuoli, puonji bed ka dichuo. Tieni dichuo ne dhoge ok bed piyo. Men ling gi ma wach mabe wach kan chuok ywagi. Yes. Moko ma 20 gi wiye chiniaka. So en mbaka ma nyaka wachak goyo Good. gi kinde ni. Nyithindo nitie mawuok e skunde ka ok wapango sani gichiegni duogo half term. Yes. Tiwinjo ka gimanyo jomoko ma oluongo ni sugar mami. Koso tinde girumo. Ging'eny. Koso nawinjo gi kenda ya. Omo gi nyaka skul. Mana kolor. Mana miketo kacha chande. Simu nitiere ga e begego. Sama keso wuok, kore kineno ni jali nigi simu. To pocket money ting'eni onge. Wacha ni samoro ma kata nengo ne olo mari. Definitely. Nyine ok obi wuok. Weche mang'eny ma ka en gimi kwanyo. To koponi dhi go mbele ma en gima onego dhi e doho, tibiro dong' kode kendi. Namo. Koro mondo kik ilwar kode kendi, koro wacho ni an asetimo kara, koro aloge nikech ka en gima dhi e doho, koro ging'e ni ang'o giri matimore. In fact chopa e ute thieth ging'eyo. Gitima test mar dende. Medical officers ong'eyo chalo nade nikech according to winjo mwawinjo bum koni kod kocha ni gini kodhi mang'eny e ngima nyako kata kech nyiri bendi kod magi chwo bendi kod magi e ngimagi, to samoro sexual life gi lokore ga. Nyathi ma wuoyi koro chalo nyako, nyathi ma nyako be lokore ka dichuo. Is it a qualifier? Dosruok ma gine. Nyathi ma dichuo dosa. To wan nwang'e ni nyathi ma dichuo chon kidak e kor gweng' kucha wuora. Sabun noromi. Kende. Ema mi wiro. Koponi ni dwaro to kiseluoko tigo. Nitiere ologo ni orientation. Ng'amose kao para. Nitiere ologo ni orientation. Ng'amose kao para moro. En gine moneno kamoro. Sami kao para no. To koro kao para nino. Mana gi jougo. Gi line muluwo no. Kech oula cha delo gi sabun. To nego bena kwanyo macha akete iye. Ni rawera no. Gin gik mathindo wang'eyo ni thindo. To anyisi ni en gima duong' jata. They make sense. Gen gima duong'. Noneno ndalo COVID. Te e bajedi. Romgo. Kamotineno. Romgo. Ngech koyude ka. Gini kata mana odwa ayude. So gini kende ok nyal miya adonje e wuondruok machalo kama. Exactly. Kwatieko ngech sakro di mawa wang'wa jalony. Nyithindo manyiro osebed ka inego mbalariany ma bondo nitie nyathi manyako matin manodak e ngima ma iluongo ni lavish life. Kata kamano nolware e bugo. Nitie bro paro kata nyalenda uka nitie miyo moro manopuko mi acid kowuok e wech tijene mapile. E gwenge mamoko be nitie jal nyako ma kata miyo ma bende ne nyowito ngimane kotenre kod monj manomonjego kech nokito tatu mar jatend piny e pato dende. Eka nitie kanisa ma bende ne joma wer kanyakla moro nobukre abuka to kawo acid ole wang' jawer wadgi. So ma kelo peer pressure kendo aole bete. To sama gik machando gitimore to koro ng'ani dong' kende. Wasewito nyithindo manyiri mang'eny. Correct. Kikata chuo be yudo ka ojende bitimonegi kamano. Correct. To marwa keini to yudo ka ojende bitimonegi kamano. Correct. To marwa keini to kendo ni mala bedo rampant. Ma Nairobi adwa wacho ni en intolerance. Nitie gik moko ma samoro chandowa to nikech pok wagoye mbaka mo waneno ni kamae kaka onego watime. Yes. Ka gini otimore kama, chon ing'eni ni wacho ni ka jiwere. Iweri aweya kanja ticha. Nakawo gima dhi kodgi ma Kisumu ka, wadhi office county commissioner. Yes. Waloso kod commissioner. Yes.
waloso kode kendo wadhi waloso gi DCC ma Kisumu kendo wadhi waloso gi DCC ma Kisumu Central wagoye mbaka mondo wang'e mani mago timore nyaka e udi in chieng' moro abiro negi in chieng' moro abiro negi e udi in chieng' moro abiro negi in chieng' moro abiro negi Natimni maraj ng'ato chung' gokinyi achiel kata otieno achiel Natimni maraj ng'ato chung' gokinyi achiel kata otieno achiel en mana panda lot en mana pi kochopo kama koro ngimani sata pile nikech kata mana dang'ni mar paro king'iyo adiera adwa nyisi ni ibiro yudo ka ng'eny ji ng'ato siko ni e wiya madikon oganda jokanyanam okinyi maket kodno. Erokamano adwa wacho makende ka jakedo ne ratiro mar oganda ka nitie gimoro matimore gi nyithiwa manyiri ma waneno ka ok kare ber mondo wakaw tang' chon mar ariyo ne ngecho moko piny imaye iriembe gi nyithindo mae achiel kuom gik mane ok timre ga kinde cha ni ka baba notho to nitiere nyithindo gi miyo ni irito gi maber to kinde ni idiro gi oko omiyo adwa nyiso ogandawa women and property gikgi magi komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11. I've fallen and I can't get up. Ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama ineno komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore kik bai. Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. wuok tich nyaka tich abich saa 11 wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo nyako Ramoga John kamoro moro ma intie okinyi neri market kod ma Indian Kala TV twak moro bang' moro wa bang' bedo kod twak kod jalony ratich oganda kendo ma bende komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe TV. Moko dis. okay. Nowacho ni en kinde mano donjo e siasa. In fact, the first time mano yiere ne higni 27. An mano higni kindego en ma kawuono ma okoro chopo.
kindego en makawuono ma okoro chopo. Makoro kubakidi. Sani koro onge bapo. Makoro kubakidi. Sani koro onge bakidi. Udwa development but Governments magi serikande matindo. Yes. To serikal is an enterprise. okay. You understand nyaka kanyo. Serikal en ohala. Iwinja. Manyiso ni usuru madonjo. Yes. By who? The unfinished. By who? The unfinished business by the sitting senate. Business by the sitting senator. Okay. Yes. Kol keduoko. Yes. Koro nita. Okay. Yes. Kol keduoko. Yes. Koro nitiere percentage. The income, per capita income, marja ordinary ja Kisumu, ni piny. Yeah? Then there's a problem. To problem no, all settle kuom jomagi. All settle kuom eta mar Kisumu. Why not Nyeri? Eta mar Kisumu. Why not Nyeri? Kisumu is the gateway to the Lake Region Economic Bloc. Okay. You see, and not Eldoret. Eldoret is not. And those are mano private. Affordable housing. Mano private. Affordable housing to notamo gigero. Sani erukuru Ruto gero no affordable housing. Does it not mean okni one broke? Okni one broke. Okay, in bro. Okan broke. Okay. Yes. I don't want to use network matter the ordinary mwananchi. Magina no as a riffraff. Mag mondo rise to the occasion, to the pedestals. Mag politics. It was deliberately created. To say I'm one, you are breaking the yoke. Paid women rep. Paid women rep. Ne wach nitiere jok moket kuomgi. Ni pesa mane jok moket kuomgi. Ni pesa mane hola mane gikaucha. Hola mane gikaucha. Nyaka gidwoki to gidwoko gi interest kendo modhaw. So nyaka gidwoki to gidwoko gi interest kendo modhaw. So ok gibi deliver ne mwananchi. Kanye kama corruption chakore. Bro, nyaka lu kando. Mano to gimani ya muma. Nyaka lu kando. Mano to gimani ya muma. Jadolo to nyaka luka kando. Yes. Ma kuonge to giluoki. Giluoga pile to wane nyirombe. Okay, fine. Yes. Yes. Ginyisi ni bwana donge nasi chuli to nisemiya kora. Mano gima ginyiso ga pile. Diri ko somiriambo. Nowadays they say in dong no se chuli because no cow pesa kumo commitments to dhano to bedo gi commitments. I trust the more ma I advance mokwongo. Okay, and it is not a new concept. Luo Nyanza kae. Okay, and it is not a new concept. Luo Nyanza kae. UDA osebedo. Adwa monda pea mano osebedo. Adwa monda pea mano gi article 27 sub article 1. Malose equality before article 1. Malose equality before the law. Okay. Gi law. Okay. Gi article 91 sub article 1. Article 91 sub article 1. E. Ma katiba ngat ma iluongo ni Jepson. Okay. Gi the Labour Party. Mano bedo scrutinized heavily. Iwinjo. To eventually no fweny ni Okay. winja. Nga okay. Okay. Winja. Nga okay. And it does not become principle. In fact, awacho ni zoning ni chal ka gidaki gachiel makoro ewo gani. Gidaki gachiel makoro ewo gani. Ang'o matimre? Loka kocha, ang'o matimre? Convenience. Nyeni dine bedni no support Raila Amolo Odinga 100%. Raila dino bedo president by the time mano ninde bade. Ginya nyiso joge ni kawuono kukurwake. Ginya nyiso joge ni kawuono kukurwake. Ginya nyiso joge ni kawuono kikubige buses mayelo. Let me ask you. Iwinjo. Let me ask you. Yeah. Can Sifuna make a good president? And which mano intention mare eventually. I mean, wachopo kanyo wabro losi. You think he can flop? Gisani to Ang'o marach gi man? Onge marach gwen mana ni now the will of the people seche man. Onge marach gwen mana ni now the will of the people seche moko bedo sa idonje the floor of the house. Manyiso ni nitiere there's a concept ma
allow me to call it Sa korosedi. Kabisa korosedi. Kabisa eparo ni kwawe wach kwawe siasa. Kwawe wach kwawe siasa. Kwawe gokoro mag siasa. Also chapat gi madondo. Chiro konyo wero nyalenda kacha. Okonyo tanade. Kan motekna. You see the global economic tectonics kaka gitilt You lied to people. No. You No, lied to- kaponi. You lied to wananchi. You see, affordable housing, nitie kusok nitie. How many units? 100,000, 102. Ingene Manu promise supermarket. kaidwa transition. So you guys have failed us. Kaidwa transition from They are you. to those saboteurs. The backstop with. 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 Those saboteurs. Nyaunyo. Lweny mosebero kagore. Street of Amuz where he go. Iwinjo osebero kagore. Street of Amuz where he go. Iwinjo. You kwalo moka. Kanyo You kwalo moka. kanyo Monyo kel kamolel. kanye mwachake. Monyo kel kamolel. Kanye mwachake. Let us start with that. Idi ndara koso no kede. To do what? Akinde ka dono idho nyaka siling 200 gi 20. Akinde ka dono idho nyaka siling 200 gi 20. Siling 200 gi 20. Manyo mo. Siling 200 gi 20. Manyo mo. Imanya mana imanyo chenga. Imanya mana imanyo chenga. Siling 200. You can't find it. Sani ok mokwa nyo sling 300. To KD. Yeah, ne. From Look at- Nyamasaria coming look at up. Angomi insecurity in Kisumu in Midway Senator. From Nyamasaria up to town. The lights are off, dead. You people, whoever is in charge of town, the lights are off, dead. You people, whoever is in charge of Tamre Chule. Egi mo kamai. Yes. I'm answering that question. Nchig milungo ni inflation. Yes. Nitie inflation. Yes. Nitie milungo ni recession global. Yes. And we have witnessed milungo ni recession global. Yes. And we have witnessed it from the time Ukraine Russian war. No chapter you. You see, You are trying to watch Ruto's linen on this Ebola thing. No. There are certain things maybe blown out of. Towango, their colleagues. I mean, that was so bad. Mentality no akanye. Man, that is the same mentality no akanye. Man, that is the same mentality. Mina enoka yethendogi. Mentality mina enoka yethendogi. No bokreto de a parliament. The president has to take the high pedestal to apologize. The president has to take the high pedestal to apologize on behalf. Kata mana nyocha nwaneno ka Macron has been apologizing, to because of the atrocities. Mogo sani olwar. Kikwa wondre uru. 2 kg the supermarket and 1 wondre uru. 2 kg the supermarket and 149 between 149 to 154. Mana dieri teremo kabisa. Let us support him. One kakuganda luo kikwa chakwa doguru endara. And I'm very much grateful because finally we have heeded to the call from Egypt. The Battle of Adwa Manoware, Ethiopia. The Battle of Adwa Manoware, Ethiopia. One gijo luo maponi Ethiopia. As we speak, the native here. As we speak, the natives. Okay. Mano ma senator, mbulunero, mano ma woman rep, mbulunero, mano ma gavana, maro mjumbe, kanyakla koda mano ma ward representative. Ero kama na nyaka kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
charismatique Dungu Zidane. Le charismatique Dungu Zidane.